Jaduong' kinde machon ne nitiere Sigwia. Sigia aparo ni en gino ma jomoko kolony kode gi sani to nitiere jomolony kode. Un ne unene chon. Nyiswa ni Sigwia en ang'o to wan bende wawinje ikelnwa mandhari makinde cha gie sani. Sigia ne en nyadhi. Sigia ne en nyadhi ma ng'ato bende fomo mana mare. Ma an bende ne an gi mara. To nagiyo mana mar wuora mana aneno wuora machielo. To wuora machie bende ne nigi mare. Koro wuora to ne giyo owadgi moro niluongo ni Otondi Janyamboyo. Nogiyo ni Otondo nochako no mano koro piny otieno. To kono Otondi wuodu koro wuoda kendo rango guro Janyamboyo. Tondi wuodu kokumu dakikeli riwo. Puro wuodu guda dakikeli chuo neno nyouko. Opuro wuodu guda dakidhi rwath neno nyondego. Jowi. Achogi jowi. Puro wuodu kolunje dakichogi jowi kuoto nindo nyouko. Opuro wuodu guda dakichogi kuot nyondego kuoto nindo. Tondi wuodu koro wuoda kendo rango guro Janyamboyo. Achoge jowi. Jowi. Koro achogo jowi. To koro an bende. Koro an be an gi mara. Mabe mar wuora machielo. Wuora machielo ni negiyo ng'ato ni nogero koth obaro. Koro en bende ne en gi mare. Maka koro wuok. En bende ogiyo mare. Koro an bende chik wacho ni mar wuoru nyaka ibedgo. Kaka koro atime ni. To yowuote mamoko to kapani ne nyalo timogo nikech an nadhi kode liel. Kendo kane rwadhe mamimo dwa idho tane mamako tiende to nono piny to orwako idho. En gi winyo. Mimo kokelo. Ka idha mimo to duogo idho dewa dongo nyatugo gudu nyago gero. To kapo nono ni kiny kendo loko machielo kidhi yuago ng'ama chielo. To idho rwath mona yoma wendo dhako. To koro en gi kuoti e ng'eye. To ogiyo gi tong'. Kech nodhi e lweny mar 14. En jaduong' mane lich ahinya. Iluongo ni Opuro Meja wuod Awino siany mayom. Machuo yueye. Kiwuothi yol ti yueye siany. Iwinjo. Mano ne Sigia mane mar nyadhi. Nikech kionge rwath onge kaka ni nyalo dhi e liel. To sani be kionge oteku. Ok ibukri ni dwa telo ni ji tionge oteku. Sama in jaduong'. Ibedo jaduong' ni nitie kwer mibiro penji. Minyalo konyogo ng'ama chandore. To in ibukri ni nyathi idhi bedo ni in ogaye mar jodongo. Ibedo ogaye mar jodongo ni isetimo ang'o. Dala ni ang'o motime. Senso no lun ng'ama otho. Ng'ato otho kucho koro ikawo chung' ni koro iromo go mondo idhi menyi ndhuni iduog ni ji wach ni jaduong' otho kanyo jaduong' osetho. Dwang' itim. Chik wacho ni ng'ama nyathi. Sani pesa mamiyo nyathi tho kende. Idhi gangri e gima ok mari. Kapo nono ni dhako nitie dhako ma jakisoni. To tamore kotamo wuongi. Kata dhako maralier. Kata dhako mobedo nadi. Dhocho bedo kuom nyathi. Ini jaduong' ini okebe. Miluongo ni ogaye. Koro ibiro penji ni dhi penji wuon ng'ane. Mondo konywa gi paroni.